Puro ochele mawuok South West Kano Irrigation Scheme onyiso morgi ewi chenro mar chudo ma sirkal ochako chulogi godo kokalo kuom Lake Basin Development Authority maendi ma are dwe mokalo kod dweni. Chenro no mosemuonyo omenda maromo silings milion 16.9. Mana kaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa giwacho ni chudo no gi sani miyogi yot e riembo ngimagi ma pile ka pile. Kata kamano, ywak to pod gintiere go ewi apeyni kod wang' oula kata canals maricho ma gikoni gin giluoro ni ka ok olosi to biro duoko keyo margi piny ahinya to gi wach kodh El Nino manyicho landi ni biro pacho ka. Omenda ma ok tin ne siling milion 16.9 oseti godo e chulo jopur ochele e dwe mar abiriyo nyaka aboro higani ka chudo ma kama ne odhi ne riwruoge 9 kod jopur 37 ma osebedo ka tero ochele ne Lake Basin Development Authority. Omenda duto ma oti godo e chudo ni en siling milion 16,980,670. Kwan ji mosechul oriwo jopur 37 kod riwruoge kaka Kopondo Farmers Limited, Millie General Supplies, Alara Farmers Limited, Jiwo Mwanadada Foundation, Green Tech Hub Limited, Green Harvest Rice Farmers, Gimanyisa GM Limited, Kola Obura SGH, Kanyumba Rice Farmers, e kind mamoko. Kane giloso kod Ramogi TV, kotelnegi kod jakom margi George Aywak, ne jopur ochelego chudo makamano koro okelo negi fongruok matamre gi nono e ngimagi, gino magiwacho ni dhi medo yaro pur mar ochele. Chudo chien kucha dwe mar abiriyo gaboro chien kucha nye ok ber ahinya auchiel gi gadok chien lakini abiriyo gaboro nyaka nyo wadonjo aboro chudo nyo ochakore kendo joma nyo otero mchele osechul. Omiyo dajiw jopur mondo mi odhi mbele gi tero mchele mondo gius mchele e bei maber. Kendo chudo no omiyo jowa manyo otero nyithindo skul koro sani nigi yot mar tero nyithindo skul. So omiyo dago erokamano ne Lake Basin kuom jiwo weche mag chudo mondo mi okony jopur. Kata kamano, jopur yango ni midhiero maka kod kacha to pod gineno moting'o apeyni kod wang' oula kata canals maricho ma osemiyo nengo wuoth kod keyo mar ochele ni malo. Wach ma gikwayo sirikal mondo okonygie kapok kodh El Nino ogore piny. Yore migologo mchele e puodho, wang' kanal matero pi e puothe, so jowa pod nigi chandruok ma wagombo ni mondo mi sirikal okonywa e weche mag yore minyalo golgo mchele e puodho, nikech ka yo nitie eka japur golo mchele gi bei mapiny. So wan kwayowa maduong' ni mondo mi sirikal oyawnwa wang' pi ma ka koth chwe to pi dhi adhiya nam mok dhi kethonwa mchele. So koth mabiro mar El Nino wan go gi luoro e chunywa ma kata watiyo to ok wan gi chuny motegno. Ayok bende okoni sani gidhi nyime kod wach pidho kothe mopogore ka gigolo oko ochele kaka yor keto lowo bedo mamiyo mondo giyud keyo mabup kendo yor yutogi bende omedre. Sama ok wapuro mchele to wapudho kothe moko kaka alode, nyanya kod watermelon gini. Magi e yore ma waloso godo pesa ndalo ma pod mchele ok dhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kaunti ma Kisumu.